Nya kora magajon kanye mochope giko mag weche manyien midhiambo makawuono ji mathoth odira bati penjo ni to Kogalo dhi nade. Kogalo setugo tuke 12 ka gin gi points 27 ka thuolo mokwongo ma kod Nzoia mosetugo tuke 14 tuke 2 moyo Kogalo ka gin gi points 28. Koro Kogalo dhi maber ka Alois Magara wacho na mos ne odira bati to ko wacho ni oneno ka Kogalo dhi maber. Ng'eni Kogalo no bede wi hotel matin. Gimoro re komno kaso bang'e Roviga ochako wacho ni giyud loch. To kiwing'iyo maber ka in jakwano ng'ama nigi tuke 2 mapok otugi. Ng'ano ni nyalo loyi kopo ni giyudo loch e tuke 2 go. Koro ber. Bro bedo maber ne team mar Kogalo. Opondo an kawuono onge gi weche mang'eny ahinya. Ng'eni ma dwe mar 2. Ma dwe kende ma opogore gi dwe mar 12 ma en dwe pondo. Dwe pondo. 12 to ji en dwe pondo. Nani? To donge kanya mido ka pok ni winjo ka skul ng'iso ni kik December sembi. No kinyo kani wacho ni kik December sembi. Ji pondo ganye nyithindo manyiri do ka pondo. En dwe pondo. Koro ma dwe mochopo dwaro mar Jehova Nyasaye ni erwadu ka kiero riwuon. Odira. Nitiere wach moro ma osebedo ka ji wacho. Dwe ni en mar hera to bende Rabala notimo report more 111 ka miyo moro kaka Dani moro no wacho ni gima tinde ketho piny ahinya en gimoro ni baby uma ng'ama dichuo luongo nyako ni baby. Ere richo. Ng'ama ere richo. Baba mana wacha. Ere richo. 111. Ere richo. Ere richo 111. Ngoro macha baby bati. Wano baby pajaza. Okay. Anka giyote mokari adek. Koro wote ari adegi wachaki dikima kwero Baba Tony. Wacho ni entiere gwenge mag Kisumu. Wacho ni ka wach maduong' wacho ni ayie kod Jimmy Wanjigi ma achiel kuom weche manyien mawakelo. Wanjigi en ng'ama serious. I'm watching from Capital City ma Kisumu City. In gi Dave Migudi, Fred Fodofulo kod Lilian Nyar Kisumu. Wacho ni giluoro mana mesa City kanyo endo. Kasto nitiere osiepa moro japicha kaka bende ng'eye. Kendo en bende ondiko weche manyien ka ilongo ni mheshimiwa Babu Owino binge ng'ata ina. All right, koro ndiko owacho ni awuoro gimomiyo piny owacho mar jatend piny William Ruto dang' ni adang'a e kinde mowinjo bed no chopo singo manoketo ne jopiny. Ang'o momiyo oluor ka oponi iwacho weche ma nyalo bet ni ok gin adier e piny owacho mare. Ochikre gi singo manoketo ne jo Kenya, ochop dwaro mar jopiny nikech ka no isinkore moyie mochamo muma onge gima nyalo tame. Wan kaka Azimio gima wadwaro neno ni piny owacho ni ka ong'e adier ni singo go dhi chopo, ket gine jopiny, otim gine jopiny, utine jopiny, to wan bende waketo nyong'ong kendo oganda jikwara mogi beda mos mbele ka ber. Mano Babu Owino. Mano jaod bura member Kasi East. Ng'at ma lwete lere tich. Ng'ama tiyo ne tich mano miye gi jopiny. Namor. Okay. Don Jamigoro wacho ne winjo wake pole. Odhi nindo ka koro yo. Ndesore nikech oseneno Ramogi TV. Opondo. Adwa muso ng'ata achiel kende. Mrs. Doreen Opondo. Ok en minoda. Mano principal ma Ragengni Girls. Tingo badichon manadi wora. Watie Kenya kwa mungaji wangu manyi matumbo moro mabaye bwojiko kiny be pod en odiyo chieng. Bed koro tino makare nyinga en James Opondo joyo makatwenga Pochgi Park. Elo jogo mosero waduto te kuwuok e odwa mar ka weche manyien nyaka ka in bende mikawo thuolo mari mar neno weche manyien kokalo Ramogi TV Pochgi Park e jo Migori County duto te oganda jo Kanyanam kamoro amora mauntie. Nyasaye omiyo ngima malach ahinya. Nyinga en George Bati, oriti masani.